Agoyo erokamano ahinya kendo amor kuom riwora gi jowadwa mosebedo ka chwalo duondgi e weche madhi mbele e pinywa masani. Adwa riwora kodgi mar goyo mos kendo ko kuyo ne jogo mohinyre. Ipenjo maber ni ng'anyo masani en marang'o, to kendo ichak ipenjo ni rawere ma ng'anyo sani gin jo Kenya. Onego giwe ng'anyo koso giket sirikal tesre. An dawach ni ng'anyo masani en ng'anyo maber. Kendo sani ok en sa mar weyo ng'anyo, sani en sa mar tweyo kanda kendo mar dhi mbele gi weche ma gisebedo ka giwacho. Jo Kenya gi osebedo ka chwalo duondgi e ratichgi kendo ginyiso sirikal weche moko ma ok gin weche mawelo. Gin weche ma sirikal oseng'eyo. Kane giwacho ni mondo wach mar finance bill, gisebedo ka giwacho nyaka weche momakowa including mag National Health Insurance Fund mane ithiedho godo ji. Nyawadwa no nosewacho weche mag fuel levy to gi weche mag mibadhi ni kamoro amora. Omiyo ng'anyo ni en ng'anyo madwa loko piny Kenya, maduoko ji kuom Nyasaye, maduoko ji kuom luor, kendo dwa nyiso jotelo ni komiyi nafas mondo itel ne piny, ok omiyi nafas mondo ikwel, omiyi nafas mondo ilos piny mondo jok mabiro mbele oyud kaka ginyalo konyore. To mogik, ng'anyo ni nyiso ji niya, ok inyal kwela, ok inyal beda ng'at moro ma in wi tek, to kata kinyisi gimoro tiketo tok teko to ibro dhi scot free. It is time to end impunity. Mae emomiyo awacho ni ng'anyo madhi mbele ni en gima long'o kabisa. Iwacho ni ng'anyo madhi mbele en gima long'o kabisa. Tang'ini in director mano mar Local Capacities for Peace International. Kata kamano, e kinde mar rowere osebedo ka wuok oko ka ging'anyo. Adiera Millicent, wasebedo kwa neno ka nitiere bombe moko mar rowere wuok oko ka ging'anyo. Mak mana ni e kinde ma ging'anyo kamano, nitiere, akiana luongi ni gintiere jomaundu, kata jokuoge mariwore e kindgi mar mondo mi giketh mwandu, kata giketh gigo ma konyo jopinya. Ere kaka inyalo geng' gigi ahinya kaka in jal mawuok e riwruok ma oketo maino e weche mag kwe pacho ka, mar mondo mi kik obed ni en ng'anyo to kendo neno ka tulo wuok, ji hinyore, ji tho, kaluwore ni nyaka sani ji 50 osewito ngimagi. Millicent, kapod antiere iri. En wach malit ahinya nikech ji wito ngimagi. Kendo chutho weche mosebedo ka wuok kendo waseneno. Waneno e mbui kendo waneno kaka ji wacho. Jogo ma nie telo to gi jowadgi moko. Waneno kuond moko ma gigolo pesa to gimiyo rawere moko mondo dhi odonje i jok mang'anyo, mondo gitim time mag maundu, mondo giketh nying ng'anyo, mondo giketh gima dhi mbele. Mokwongo awacho ni en wach malit nikech donjo ma gidonje i jo ng'anyo gi miyo polise moko betiyo gi magina to kendo jok moko ngima gilal. Kata kamano, de bed ni wan gi sirikal ma onego bed ni tiyo tije. To jok ma nyecho waneno kata mana mokwongo ne waneno gi Nairobi ka gidhi e City Hall omigi rungu. Waneno gi Eldoret, nyo waneno gi Nakuru. Kakamega be nye gintiere, imiyo gi rungu mondo gidonji. Tiende niya, jogo momi teko mar tiyo tich ne jopiny oriwore gi jomaundu gi nikech gin be gin jomaundu. Jotelo magolo pesa go gin jomaundu. Gimonego timre ma kaka nyicho jo rawere wacho ni anguka nayo no, to gi jok mimosogi. Mosogi oko ok en gima long'o nikech ji nyalo lalo ngimagi. But gima watemo wacho kaka jogo makedo ne weche mag arita kwe en ni polis komi teko mar rito japiny to onego gitim. To okwach kich be onego tim. Gior kata jombetre mondo gidhi gimany jogo mamiyo rawere gi tools of war kaka rungu ma waneno go. Jogi gina jok monego bed ni kaonegi atua maketo gi e jela kata mamiyo giwe timo gik ma gitimo kuom hawi marach. Ni jalno monego bed ni mako ji e kuonde moko gine jok ma kelo maundu gi. Emomiyo ji koro nyaka beda ji nyaka yuag oko. To wageno ni Nyasaye pok owewa. Nitiere jotelo moko mabro winjo kendo wageno ni gibro kawo atua monego tim
kaluwore gi weche mag Kenya National Human Rights Commission bende oketo. Omiyo wago milome ni okinde mantiere mondo bi oriwre gi jopiny mondo wachun jogi gitim gigo monego bed ni timo, to moloyo mbaka nyaka wadhi mbele gi mbaka nikech milome mwagoyogi kae ma konyruok biro wuoke.